Sirkal obuogo loro osiptende mag ji giwegi motamore chiwo thieth ne jopiny nyaka sirkal chuli gopegi mag intiere godo. Jagoro mongere migawo mar thieth Hari Kimutai wacho ni ok gibi osiptende mag ji giwegi winy bad sirkal kod wach chudo mag gope ma ibandho SHA. Kaka jafwambo marwa Cynthia Onyango lero, jakom komiti mar thieth e od bura James Nyikal to oyango ni okumba manyien mar thieth mar SHA ni kod midhiero to ok nyal weye ka thuolo mantie en mar lose mondo mi obed makare. E tielo machielo, sirkal obuogo loro osiptende mag ji giwegi matamore miyo jopiny thieth nikech sirkal pok ochulo gi gopegi mag chenro mag thieth mane gichiwo e kinde manyime. Jagoro mongirore migawo mar thieth Hari Kimutai kaloso kod jofwambo e gwenge ma Embu owacho ni weg osiptende mag ji giwegi ok onego ti gi wach mar tamore chiwo thieth ne jopiny e winyo bad sirkal mondo ochulgi omenda mopogore gi kaka winjruok noseketi e kindgi. Owacho ni osiptal moro amora mar ng'ato wuon motamore chiwo thieth kaka chik oyango ok biro mi lesen manyien kaluwore ni gino helli ma onego tijgi kaka chik mar lesend gi oyango to kaponi ok gitim kaka lesen margi wacho tibiro lorgi oko. They should not blackmail the government. They should not blackmail citizens by stopping offering of services. If they continue like this, it is obvious. They are also subject to renewal of license. So if you are not compliant, we also say, okay, fine. You offer service, you don't want to offer service to Kenyan in accordance to the Kenyan constitution, in the Kenyan laws, then close shop. That's not the right business that you're supposed to do. Kimutai bende obiwo seyo ne osiptende makamagi ka owacho ni ok nen gima kare ka giweyo chiwo thieth e kinde ni ne wach gope kod pek mar SHA to kinde duto chakre 2016 gisebedo ka gichiwo thieth kata obedo ni sirkal ne ni kod gopgi kata mana e kinde motelo. Why do you stop service? Yet you knew very well that you had, NHIF had your outstanding bill since 2016. We've called them for negotiations, we've called them for engagement that show us, prove to us that these are indeed true. So we are ready to pay. Bende, oyango ni chakre sani sirkal dhi tiyo kod lony manyasani ikawo nonro mar jotuo kod kit thieth ma jopiny yudo e kuonde thieth mondo konye bedo kod lere wi gope ma sirkal onego chul ka olero ni mae biro konyo e geng'o chudo ma yorgi ok ler. Digitization is the way to go. It's going to solve a lot of our problems. Claims that cannot be understood will come out clearly. Right now, we've just shown them how much claims that they are processed. The number, we are not just talking about claims. We are talking about how many people are served in this count. We can easily pull out in each and every facility. Magi duto timore kinde ma jakom mar kamiti mar thieth e od bura mamalo Dr. James Nyikal owacho ni okumba mar thieth mar SHA ni kod midhiero mameke makelo pek e yudo thieth makare kata kamano. Owacho ni okumbano en gima thuolo mantie en mar lose obed makare to ok wite oko. SHA is here. It has many problems, both concept problems, legal problems, and operational problems. I don't think as a country we are going to put our hands up and all we say SHA isn't working. We must get down and say SHA is working. Even if it means we must go down and say SHA must work. Even if it means going back to look at the concept of the funding mechanism. Cynthia Onyango, Ramogi.